ni anati Supreme Court 2013 to nwatali nwaritali kura mano wuok kuonde moko te gwenge te ma Kenya 47 counties nwatime 2013 ne oluongwa ko gol workmen and forces all over the country obiro bedo kanyo ndalo ne uluongo ni local and researchers mwatime koro ndalo mane watime nwago kwano go kendo kwasegoyo to kineno kama ne makosa nitie kineno ka form 34 ne onge watermark nwandiko bange mangiso ni Supreme Court nyalo timo gitimo ritali to officers mag court go ok bedi koro jo IBC koro bedo kando koro court luongo legal researchers kana magistrate jite koro biro nywako ne tijini to kama makosa nitiere to gindiko koro Supreme Court medhi bedo piny koro wuok maka makosa no wuok makama kosa gi makosa wuoge wanyalo diro gi oko kata wanyalo timo gin magi ga timo nikech chiko yiene gi gine ma koro gin gi final word kendo gima giwacho no e gimo gik ma ngata ok nyal pingo koro mi awacho kata ka gionge gi muda mar kweno to gin gi nguvu mar ng'iyo mar ritali magi nywa kura cha magi scrutinize kech azimio kwayo jomoko gibokwa ni scrutinize the vote we want to do gidwa timo audit to audit no digolo ngama no bedo namba 1 jachung mane mo bedo namba 2 jachung mane mo bedo namba 3 to gi kuonde makosa nyalo wuok koro kuonde makosa wuok mae koro gin magi bro wacho ni mae invalid vote magi invalid form 34A magi maler makata ka dipon gi maler wuok el milion apar magi mikwano kinde maga nikech seche moko wabro bedo ni wan yiere no e mwadoke to Supreme Court bedo penjore to midoke yiero ni to chik to nokolu to kendo ntiere possibility ni kata mana servers gi nyalo bedo manipulated koro kata yumbe kiparo wawacho ni the discretion of Supreme Court nego in the interest of justice madhi konyo jopiny madhi kata loso pesa jopiny lokik pesa jopiny kethre nikech yiero ni dhi kawo billions moko